Machiegni kendo nyakorom Gajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar chenro mar rameny piny na singo ni twak gi wendo wa mabende osechopo e studio kae Lucas Okach ma en jalony wechego mag koro kor lwasi. Wang'iye ni to bedo nade waseneno ka gwenge ma kaluo nitiere kuonde ma koth chako chwe nyakorom Gajwang' to nitie ripot mane gigolo mane nyiso gana ni koth dhi chako chwe. Wadwa ng'iyo ikruok mage monjo bed ni oganda timo king'eyo ni nitie gwenge moko kaluo ma samoro ka koth ochwe to obedo kod oula mapek ma samoro kelo lal mar ngima, lal mar mwandu kachiel kod kata lalo chenro ma oganda dhigo pile. Anya to mago mag somo ka nitiere oganda ma wuok e kuonde ma bende nitiere kod oula mathoth kendo gidhi gidak nyaka e skunde. Wadhi ng'iyo ni to ikruok mage winjo bed ni iketo. Machiegni nyalo Lucas chenro mar rameny piny. Erokamano, ago erokamano. An iluonga ni Lucas Okach. An wuod Alagem. Ai gweng' moro iluongo ni Muhanda. Kuro ema some joma ng'eny ong'eya kaka Songi. Koro an atiyo kod Kenya Meteorological Department and japuonj mar puonjo Institute for Meteorological Training and Research. Wapuonjo joma produce weather forecast. Gin joma university kendo nyaka gibi e school marwa mondo wapuonjgi practically kaka weather forecast bedo generated. Koro kalure kod galamoro mane wantie tarik 4 mane watime hotel miluongo ni Movenpick Westlands, neno wayudo ni imbo mar Kenya mano riwo alwora mar Lolwe, Nam Lolwe kod holo mar Okak mano Rift Valley kod Highland East of Rift Valley ne wayudo ni koth dhi bedo moromo kod moingo moromo. Nitie kuonde kaka Nyandwat ma ugwe kod milambo ma ugwe, kuondego wabiro yudo koth moromo. Lakini nitie strip mar the coastal area koth dhi bedo matin. Koro gima ber ni jowa modak Migori, jowa modak Homa Bay, jowa ma Kisumu gi Siaya gidhi bedo koth moromo kod mang'eny kamano. Lucas, samoro kor lwasi yango ni koth dhi bedo moromo. Kaeto nitiere oganda ma bende nitiere sekta mar pur kinyalo ng'iyo ni thoth oganda ng'iyo pur mondo mi gine ka gikonyore pile ka pile. Samoro giketo geno gi kuom koth madhi biro mane wacho noromo kata mohewo moromo. Manyiso ni gintiere kod geno ni koth ma kamano kobiro to dhi konyo gi weche mag pur. Kata kamano lokruok chal kor lwasi kata climate change waseneno kosekelo weche modhuro. Samoro yudo ka kaka koth jachwega dhi mapogre. Bedo nade ka? Nitie models matiyogo iluongo ni statistical models. Koro ok wanyal wacho na 100% mane kaka koth dhi bedo. Statistics wacho ni wan gi probability of occurrence. Probability of occurrence tiende ni wadhi bedo gi koth moromo kata moingo moromo kod atamalo chakre 75 kadhi malo. Koro seche moko nyalo bedo kod iluongo ni bahati mbaya koth lokore. Gigi lokre nikech nitie systems moko. Nitie systems moko mwaluongo kaka gi dho ngere wacho ni tropical cyclones. Gin kuonde ma gik matimre Indian Ocean yo Madagascar kucha. En kamoro machal bur mar yamo. Koro kuondego to winyre. Koro kuondego kapo nono gima kamano wuok. Tiyudo kaka yamo ne lure ga choncha. Koro bedo diverted dhi kuondego. Koro yudo ka seche moko kaka wawacho ok timre. Lakini koro cyclone ni ema dhi loko paro mane ginyalo loko kaka nikech models matiyogo gitiyo kod data ma higni mang'eny. Koro nitie gimiluongo ni linear regression analysis. Otiyo kod data machon. To data machon ni nitie projection mobogoloni. Koro projection mogoloni ni gima waluongo ni forecast. Kalure kod data masebedogo since 1902.
Koro manyiso ni lokruok chal kor lwasi nitiere kod teko mar loko paro ni koluwore ni chon samoro data manoyudo ne pogore gi masani. Data machon chok nyal riambo. Gima nyalo miyo koth lokre en gimiluongo ni that tropical cyclone, kata nitie gik moko maluongo ni waves ma pinje mag ngere. Ginyalo luore kor e gweng'wa. Koro ka giluore e gweng'wa gikelo muya mang'ich. Koro kokelo muya mang'ich tiyudo ka koth ok bi. Lakini all in all, forecast marwa en gima tiyo kata sani ji mang'eny puodho. E penjo moro bentiere ka into tropical cyclones ni en ok unya nene ni odhi biro. En kata e piny Japan iluonge ni typhoon. Typhoon gi dho Japan en ochal jachien. Iluongo jachien en Kalausi iluonge ni jachien. En gima ok nyal timone forecast. En gima wuok awuoka apoya tipo kochako luore to chaka mako Madagascar. Sana sana ohero Madagascar. Nitie kwano moro mwaluongo ni gimiluongo ni dynamic meteorology. Dynamic meteorology wacho ni tropical cyclones ginyalo mana bet mabor kod equator. Koro giyudre mana yo Madagascar kucha kata yo Somalia kucha. Koro en gima wuok apoya. Koro kowuok apoya kanyo ting'eni yamo marwa makelo koth. Yamo marwa makelo koth wuok Congo Forest to wuok Indian Ocean. Koro ka yamo loko bo orieyo Madagascar, iyudo ka koro koth ok kal Kenya. Emane gima timore. Kamano. To kamano ahinya kuom ler ma kamano. Ang'eni oganda osebedo ka penjore ni to ere kaka uchopo mowach ni kiny koth chwe kata ne juma ni kata dwe ni koth dhi chwe. Nyiso ni koro wantiere kod ler ewi mano. Sani nitiere oganda ing'eyo ni nitiere kuonde machalo Kano Plains, kuonde ma samoro ka koth ochwe to oganda dar kendo dhi kuonde moko. Waseyudo ka gin gik matimore pile ka pile. Penjo osebedo ka wuok mathoth ni tang'o mamiyo weche ma kamagi jonuore. Ang'eni ng'eny gi gin gik motenre kod kitelo to samoro in bende ang' ni ket pachi kanyo ka bende iduoko wa kotenre kod ikruok mojo bed ni oganda keto ka seche ma bende kori geto ne koth dhi biro moromo gi mohewo moromo samoro nyiso no nyalo mero oganda gitim nang'o. Chon kane wagolo weather forecast nwagole mana kaka dhi bet to ne wayudo ni gini ok chop ir oganda. Koro at the moment kata kaka nyocha wabedo gi forum magala moro Westlands, nyaka waluong stakeholders. Walongo jo agriculture, walongo jo water, walongo jo energy, those sectors. Mondo koro kata kwa wacho no koth dhi bedo kama. Gin gi wegi gineno kara ka koth owuok ka agriculture yudo ni koth dhi bedo kama. Ang'o monego jo agriculture nego bedni ne timo. Koro mano iluongo ni co-production. Co-production ni wayudo ka koro gini dhi nyaka piny mar oganda. Ma sani wayudo ka koro nitie lokruok. Ok chal ka chon ma koth boga ng'ato aoyaye. Yeah. Koro wan kata nyaka gi jomiluongo ni county directors. In every county. Kenya Meteorology County Directors. Gin giloso gimiluongo ni PSP, Participatory Scenario Planning. Gidhi luongo oganda, nyaka chiefs, nyaka jomlango 10 mondo gibia e galamarono, mondo wawach koth, mondo kila ng'ato ng'e ni koth dhi bedo makama. Koro mano wayudo ka konyowa maber kabisa. Lucas Magin mbaka mang'eny osego e kinde mokadho kendo wang'eyo ni samoro nitie galamoro moseluonge gi chife kata ruodhi moseluonge jodak mopogore opogore. Ang'o mamiyo ng'eny seche waneno ka kodhne thoro mero ogandawa. Iyudo ka samoro iweno pogi. Tadier nitiere kaka usemiyo ji focus musewacho ni nyalo bedo kama kendo chal mar piny bedo kama. Ang'o mamiyo thoro bedo gi kuonde miyudo ka chal ka gima koth buogowa kendo iyudo ka onge ikruok malong'o. Oganda ywak pile ineno kwa dhi choko weche gi manyien iyudo ka oganda thoro ywak sirikal saidia en mosiko saka sama koth owuok. Ang'o matimore? An gi pacha neno ni ng'ato koseng'iyo gi kumodakie, labda puothe kata puoth babane kuma nowene, kinyise ni bana koro dar nitie masira ka, koth biro magalamoro, iyudo ka ng'ato bedo reluctant mar dar.
Koro gin gidwan mondo girit gine giwangi. Koro mano kaka wan jo Kenya Meteorological Department en mana koro nwanyalo wuoyo kod chiefs through those forums mawacho ka mondo kata kochuno to dar jogo gi thuon mondo kik walal ngima. Mane aneno ni nyalo bedo paro maber. Paro ni nyalore dare gi thuon? Ya, nyalore nikech ngima duong' moingo mwandu. Koro afadhali ngima nyo bed to mwandu mari kata kolal ibiro yudo mwandu chieng' moro. Kamano. Rokamano ahinya. Nitiere weche motenore kod pur bende seche mo ogol report mar chal kor lwasi, jopur samoro bedo gi geno mar ng'eyo seche ma bende owinjo bed ni gichako komo, gichako chenro maggi mag pur. To thothne yudo ka samoro gichako to koro e kinde moro kanyo yudo ka chieng' chako rieny kendo ketho cham. Ang'e kinde mokalo jopur noeno matek gwenge moko makaluo kama ne cham modhi mogik kamoro kae to kodhi molal kabisa. Sani jopur owinjo bed ne timo ikruok mane, to bende iparo ni pod wanyalo rito koth emobed yo mwalgeto go pi miole cham, koso dipo ni owinjo bed ni en sama owinjo bed ni wachako timo irrigation kata kuoyo pi kwatiyo kod mashinde? Ya, jo nyikwa Ramogi ma wan go sani alwora marwa kaka wawacho ni koth dhi bedo maber. Koro anakwayo jopur odhi nyime kod puro cham. Jogo bende man kod jamni, kapo nono Nyasaye ogwedhi gi jamni, inyalo puro chiemb jamni nikech koth twadhi yudo maber. Kata sani kaka wuoyo ni apan koth osechako chwe piny kaluo. Koro wan korwa kaka wan jo Nyanza aneno ka Nyasaye ogwedhowa. Koro dhano mondo dhi e puodho mondo dhano pur. Kamano. To bedo nade kinde miyudo ka samoro gichako tich to hang' koth biro to lal? Owinjo bed ni timo ang'o? To be paro ni wanyalo rito koth no kende, koso owinjo bed ni en kinde koro county government kata jo manie sekta mar pur ochak manyo yore moko be? Gima nyalo wacho Lydia, kaka wasewacho ni koth dhi bedo mang'eny, nitie nyalo moko ma dhano nyalo timo. Dhano man kod ute mag opanga ka ginyalo timo gimiluongo ni rain water harvesting, nyalo konyo bende maber. Ka koth olal tinyalo timo gimiluongo ni irrigation. Lakini kaka wanene kata kaka wamenye jomodak alwora mar Lolwe, wan gi hawo diriyo. Nitie koth ma Indian Ocean to nitie yamo ma Indian Ocean to yamo ma Congo. Koro piny western alwora marwa seche duto koth nitie. Mak mana kuonde machiegni ahinya kod Lolwe, Victoria. Niwach ang'o? Nitie seche moko ka chieng' rieny, nitie yamo mawuok maran parallel, iluongo ni divergent winds. Yamo ilano ok nyal kelo koth. Koro ibiro yudo kaka Imbo, Uyoma seche moko tuo. Koro ji manie area go akwayo gi ka ginyalo timo rain water harvesting. Kapo nono koth otamre chwe, mano nyalo konyogi. Erokamano. Seche ma koth chwe kendo ma koth biro moromo kata mohawo moromo, samoro yudo ka tuoche bende jabiro ahinya ka pi ogudore, kendo yudo ka suna gi tuoche moko kelo suna, kelo tuoche mag malaria, kaeto tuoche moko ma bende kelo gi chido mar alwora, chido mar pi mochokore. Ere ikruok mowinjo bed ni timo ahinya weche motendore kod public health mondo one ni oganda kuonde ma gintiere tuoche mabiro kod koth mang'eny ok oyudogi? Kamano Lydia, mane gima noterowa Westlands. Kendo nwaluongo every sector mondo bi okonyo watim chenro mar rango nang'o kaka nwantie joma na health sector. Negi rango ka koth koro ng'eny e gweng'wa, tuoche mage manyalo bede. Kendo negi yudo tuoche manyalo bede kaka nyaldiema, typhoid, kendo ginya malaria be nyalo bedo mang'eny. Koro no gimiyo advisory ni mondo sirikal oneare kaka hospitende nyalo bedo gi yien mondo kony kuonde ma tuoche ilago nyalo wuokie. Kamano. Ma koro idhi los chenro mar bedo gi yien makare. Kamano. To kopo ni
pok irito yien ma sirikal samoro nitie ma digen dirit to bende bare ponono ni pok ichopo e osiptal kaka ng'ato gi dalane owinjo bed ni ikruok magi ma ji oketi alwora ma gidakie. Alwora mo kapo nono nitie kuonde ma suna ng'eny, nitie pi moko machung'. Koro joramogi akwayo gin ginyalo miyo pigno wuog nikech kuondego e breeding ground mag suna. Pi mimodho ber ka oganda chwako kapo nono onge yien moko miketoga e pi ka. Koro kata ka gimodho pi to gimodho pi maler kamano. To kamano ahinya seche ma ung'iyo kaka koth dhi chwe, kit koth madhi bedo, bende uthoro ng'iyo, be unyalo neno, nitiere en achiel kuom penjo ka, ni be unyalo neno kapo ni nitie kuma dhi bedo gi floods kata oula mang'eny, mukruok, sienyruok mar lowo kata landslide, kaeto bende gi wechego mag kethruok mar wachni soil erosion kata kethruok mar lowo. Bende untiere gi nyalo mar ng'eyo kuonde ma gidhi timo ahinya to sienyruok mar lowo bende ng'eyo ni lala ngima dhano kuonde moko e alwora mag pacho ka. Nitie nyalo nikech aduoga anwoyo forum man wantie Westlands, wan kod disaster managers. Kendo ging'eyo kuonde ma lowo nyalo sienyore. Nitie kaka kuonde mikunye mula kaka Migori, gin kuonde ma ka koth koro ng'eny ahinya, ber ka joma kunyo mula koro weyo. Ineno kaka nam ringo, nam wuok got, kendo nam mang'eny madonjo nam Lolwe gin ma Nandi Hills. River Yala wuok Nandi Hills, Nyando wuok Nandi Hills. Gimalo, sienyruok mar pi kata pong' mar pi onge. Lakini koro kibiro mwalo kaka Kusa ka, Kano ka, yudo ka koro pi ng'eny kendo pi otimo ataro. Koro ji ilago. Ber ka ging'eyo ni kaka koth koro dhi bedo mang'eny ne, gichak tang' chon. Lakini wan gi disaster managers in case of any danger. Nowasewacho ni nitie kaka gibiro donjo, kata jo Red Cross bende no wan kodo kana wan kodo Westlands. Koro magi gik duto machenro ma wasetimo madhi bede mok wapar wang'ni kapo nono wanyalo bedo gi masira maduong'. Koro ikruok oseket makare. Yeah. To kamano ahinya bende nitiere wechego motenre kod ponono ni japur ong'eyo nitiere kit cham ma gipidho pile to samoro lokruok kor lwasi kata climate change nyalo kelo pogruok kata cyclone miwacho cha nyalo chiere, iluonge ni typhoon kata jachiel onyalo sieko. To be nitiere lokruok mowinjo bed ni jopur nyalo timo e kit cham ma gipidho maneno ni kata opo ni koth obiro moromo kata ma ok oromo to pod ginya survive, pod giyudo ka giyudo yuto mag puothe. Wan kod kinde ariyo mag iluongo ni seasons ariyo. Wan kod chwiri to wan kod opon. Koro opon koth tin ga, koth nyalo chwe mana. Chwiri en dwe mane? Chwiri en March, dwe mar adek, dwe mar ang'wen, dwe mar abich. Mano koth ng'eny. Mana wacho ni oganda onego pur chiemo madhi kod koth mang'eny. To nitie dwe mar 11 gi Disemba, koth tin. Koro sechego ka wariwre kod jo agriculture, wawacho ni jopur mondo orang chiemo madongo piyo. Mondo giyud lal kaka lal nobet the last OND, iluongo October, November, December. Koro mago watimo co-production kod jo agriculture. Gin ma ging'eyo ni kodhi mage monego bed ni ng'ato pidho diere ma koth ng'eny, or ng'ato pidho diere ma koth tin. Koro mago gik mwa produce kanyakla kon all the stakeholders kumwantie. Samoro ng'ato kumodake to neno ni en maber kendo neno ni onge koth manyabiro magole, to samoro ono jatimre kata iluonge ni jachien, gik moko timore mane ok igen. Gin ranyisi mage mowinjo bed ni ng'ato neno mondo mi ong'e ni kamodakie ni nyalo bedo ni en kama oula nyatere mondo mi owuogi. Ber jachiendni en odak mana ndala auchiel to rumo. Mana konuore. Koro en koth manyalo lal kata mana ndala auchiel kende. To mano ok nyalo affect cham sana. Koro nitie gik miluongo ni global teleconnectors. Gine magi changia excessive drought. Global teleconnectors gin gik moko matimre molure piny ngima.
nitie kamoro miluongo ni Pacific Ocean. En yo coast of Peru, South America. Kanyo nitie gimiluongo ni El Nino wuok ga. Kok en El Nino to en La Nina. La Nina tiende ni pi ng'ich. Koro ka pi ng'ich in coast of Peru, ibiro yudo ka wan gi drought in East Africa. It can be a long prolonged drought nikech en effect maduong'. To ka pi ochemuka, iluonge ni El Nino, meaning the sun. The sun tiende ni negichake Yesu Kristo. Fishermen mane nin kanyo noyudo ka there was abnormal temperature rising of the ocean. To gino ka notimore, rech ne tho e coast of Peru, koro ji ne dhi lemo e kanisa, idhi lamo Yesu. To koro gino kotimre kucha, wan gi korwa koni gino kelo koth ma oyaye. Miduogo iluongo kone ni kodh El Nino. Kodh El Nino, koro en kocha to en liet. Kucha koro en liet onego rech. Kech kucha onego bed piny ma ji gole e rech. Tiparo ni onge gi nying machielo manyalo keto chal gi koth. Waluonge El Nino to kocha to liet. Ma en scientific name mosebedo branded ni there's rising temperature mar Pacific Ocean, waluonge ni El Nino. Ten mokelo flooding. Diere mar opon October, November, December. Eno konyal affect March, April, May. Eno affect October, November, December. Kendo wantie gimoro miluongo ni Indian Ocean Dipole. Ma and the difference between pi man western side of Indian Ocean kumwantie kod Australia. Koro kiyudo ka wan kod liet mang'eny gi korwa Indian Ocean, koth dhi bedo mang'eny. Lakini kwa yudo ka koro pi ng'ich ang'icha gi yo Indian Ocean koni, koth dhi bedo matin. Gigo ema kelo drought ma bedo for so long. Lakini tropical of cyclone ento en mana mar ndalo auchiel ma unless obiro di ng'eny. Mane makelo gimiluongo ni oro miwinjo ni oro nitie. Koro onge ranyisi manyalo nyiso ng'ato poro ni kumodake samoro koth nyabede mang'eny ahinya. Samoro chako chwe to pod neno ko iparo no tin to ni kama ne wawacho cha ni samoro ng'ato oseng'iyo gi kumodake kuom kinde mathoth. Koro dar be bedo matek. To gin ranyisi magi ma pono ni oneno to njo chije ne ka pigni nyamedore mondo dar. Ranyisi to koro ibiro neno ka aora ochako swell. Ting'e aora ka malo ka biro oko chopa kusa dichiel. Koro nitie hydrologists ma bende watiyogo. Gigologo alert ka gineno ka koro volumes of water increase. Koro gine magolo alert to ginyiso jogweng' through those channels of communication mondo gidar. En mana ne dhano to ng'iyo gi kumodaki. Koro daro dhano seche moko nyalo bedo matek. Emomiyo ineno ka seche moko walalo ngima. Kamano. Ting' mane ma sirikand kaunti nitiere godo? Wang'eyo ni nitiere ywak moganda thoro bedo ga goni samoro sirikand kaunti moko giparo ni ok tim ikruok makare. Gin ting' mage ma sirikand kaunti nigo kae to gin ting' mage ma sirikal mamalo nitiere godo kech wang'eyo ni gin samoro gitiyo kanyakla ni wacho ni nukelo migepe mopogore opogore romo mane obedo go Westlands. Ting' mane owinjo bed ni sirikal mamalo gi mar kaunti bedo godo mane ni oganda obedo makare kinde gi bende koro koth nyalo bedo ni obiro moromo kata mohewo moromo. Koro Kenya Meteorological Department en a national government. Lakini nwaneno ni nitie gap gi county government. Mane momiyo ne waneno ni ber mondo wabed gi county iluongo ni director county meteorology, CDM, county director meteorology, obed in every county. Mondo koro kapo nono county commissioner oluongo ji e forum mare kata governor oluongo ji e forum mare, one god representative. Koro in each and every county, one called county director meteorology. Madhiga all those meetings mag jo county. Koro kanye ma jo county government onego kwanye gi ma jo meteorological owacho. And then through chiefs and sub-chiefs,
mondo gimi advisory ochop ne jogweng' nyaka piny kucha. Koro mane gap manwaneno emomiyo nene wa establish the county government mar metrology. Yes. E yor konyo oganda gin ang'o gini ma owinjo bed ni gin bende gitimo? Ni nyisa ni nitiere jok owinjo bed ni ka gisechich ni nitiere kuonde moko. Ne wan nitiere gi masira moro motimore Kisumu, mosenya ni familia nyadichiel kendo. Niyudo ka ji tho samoro kunya kaeto ka pi biro to kuondego kelo masira. Kane wachako twak na penj gik mowinjo bed ni oganda timo, kaeto iwacho kacha ni porono ni nitiere kuonde moko ma pi gudore to ginyalo neno ni kuondego ok obedo kaka gintiere no, kata idinogi. Gin yore mage kendo minyanego ni oganda obedo makare, nikech wang'eyo ni masira thoro bedo nitiere kata ute maruombore. Gin ranyisi mage? Koro nitie challenge mwan go nikech mandate marwa en mar miyo ji wach mar kor lwasi. Lakini nwaneno ni ok ber kwa miya ji wach mar kor lwasi kokwa keto gimiluongo ni impact based forecasting. Koro emanomiyo kendo achaka nuoyo gigi duto kwa golo, focus duto kwa golo, nyakwa dwar other stakeholders manyalo konyo nyaka piny kocha. Koro kwasebedo gi jomwaka e yor kathieth, gine ma ging'eyo kaka koro nego bed ni mitigate gik ma timore ka koth ng'eny. Ka wan gi disaster managers, gine ma ging'eyo samonego bed ni golo joma koth oywayo. Kwan gi jo agriculture, gine ma ging'eyo cham mane monego bed ni twi o cham mane monego bed ni pidho diere ma koth ng'eny. Koro mano miwa kik wabed ni wacho ni jogi golo mana weather kende, lakini washirikiana. Kata kapo nono achiel kuom ne nitie Westlands, niyudo ka director marwa ogolo forecast, obedo gi the stakeholders manobet chien kacha, gibende giwacho according to kaka owach. Anan ja agriculture, mae monego dhano tim. Anan ja disaster manager, mae ma dhano nego tim. Koro mano watimo obed owned kod wante all sectors. Koro wa believed sani gino tiyo maber kendo ok wayud masira mang'eny. Yes. To duol mar NEMA nitiere gi ting' mane kae? Porono ni ing'eyo, sa winjo kiny sani gin ma ging'eyo. Samoro ng'eyo mari, ere gima duol mar NEMA owinjo bed ni timo? Ere ting' ma gintiere godo e chenro ni? NEMA, nene wan kod ng'at mawa e environment. Gin ma ging'iyo wach bunge, gin ma ging'iyo kuonde ma lowo kethore, gin ma ging'iyo kuonde mantie kata kwiri moko modonje lowo, gin ma ging'iyo alwora ma jomoko dwa donjo kamoro miluongo kata ni catchment area, gin ma ging'iyo ng'ama dwa ketho alwora, ok yamo pase but alwora kaka chal. Koro gin gi powers ma ginyalo tero kata ng'ate court, kata ginyalo chungo project moro nikech gineno ni gino dhi kethore. Gin wan kod gi e ministry achiel, lakini ginde gin kod mandate margi mar rango alwora e yore mag the physical things. Wan ing'en koro wadil gi muya seche moko kinyal neno maber kamano. Nawinjo ki tajo moko kuom gwenge, samoro ganda wadier mondo mi ging'e ni to kinde gi bende koro kor lwasi wacho ni samoro koth nyalo biro moromo kendo meho moromo. Gin alwora mage mana kinyalo kwano moko kuom mago ma nyalo paro mapiyo? Alwora mage mowinjo bed ni oganda bede motang' kaluwore gi koth nyalo bede mang'eny kendo kelo rochruok mag chenro mag gi kendo kata daro gi e miechgi? Especially jomodak Kanu ka jo Kisumu County ka machiegni kod Lolwe no, jogo to onego obed motang' ahinya nikech seche moko koth nyalo muomo buywagi. Kata yo Imbo kirie yo Alego kocha, nitie kuonde moko ma bende bedo flooded. Jogo bende onego tang'. Kod Migori, nitie joma kunyo goldi, kijende moko ma kunyo goldi. Kech goldi kikunyo to nyaka idonje buru. Koro ineno ka lowo yot. Nyalo po nono, koth nyalo muomogi
bunyomo kata ikelo kanyo. Koro ji lago onego tang' to gendo joma dhi mako rech e nam, nikech koth mar Nyanza en to ochakre afternoon to dhi nyaka gotieno, kendo seche moko en koth ma iluongo ni kod thunderstorm cells. Thunderstorm cells go gin very dangerous, gin ma gimiyo ga yie nimo. Koro joma dhi timo fishing diere ma koth ng'eny gi tang', kod jomoko bende moyiero bet e tiend yien ka koth chwe in the afternoon, polo nyalo goyi, to polo kogoyi to chances magi ma survival tek, nyaka itho athoya. Koro joma dhi chung' e tiend yien, joma dhi lupo, joma kunyo migodi, joma dak kusa gi oalego morie usenge kocha, ber mondo gitang' ka koth biro mang'eny, nikech koth nyalo timonegi masira. Kamano. Wegi samoro jalupo moramo ni en mano e tich motimo, kendo samoro kochuno kata koth chwe kata chieng' rieny, oduogo nyisi ni ngimani e lwet Nyasaye. Jakuny mula moro ma bende owacho ni en nyaka odhi adhiya kanye makiny, notergo nyathine grade 10, mano e gima nyaka to tim. Diher manyisogi nang'o? An anyisgi ni ngima ema duong' moingo mwandu. Ihero tho, inyalo tho chon. Ihero ngima, inyalo dak. Rech gin gik moko ma kata inyalo koso kawuono to kiny iyud. Koro sama nitie koth mang'eny, sana in the afternoon, kata joma idho ndege malor Kisumu, gibiro nyisi ni ka ndege lor Kisumu kanyo, en ga bumpy mang'eny nikech of those thunderstorm cells. Nitie research monoyud ni iluongo ni squall lines of Lake Victoria. En muya maringo malo to duogo piny matek, ringo malo to duogo piny matek. Koro inyalo po koting'o yie botero malo boduogo bowito piny. Kowito piny to amane kaka ngimane odhi. Koro jolupo ka gineno ka polo dwa chako mor in the afternoon chakre saa 9 madhi saa 10 kanyo, kata nitie kaka sani wadhi bedo kod chwere ni, polo no nyalo gore saa asaya, nikech koro waluongo ni synoptic scale maduong' mar disturbance oriwe kod local scale mating'o muya dhi tero malo. En ya muya manyalo ting'o nyaka pi bulokre pe buduog piny. Koro it is important mondo joma dhi e nam, wasewito ji mang'eny malal e nam lone kanyo niwach thunderstorm cells go. Koro ber mondo gitang' kod thunderstorm cells. Kamano. Dipo ni koth ni nyabiro gi pe, bende awinjo kiwacho wach pe, tang'e ni pe en achiel kuom gigo ma aina jopur oluoro. Samoro ka isepitho ma ochako nodongo kae to pe biro, ndalo moko nochwe matek mane tucho nyaka wi tado. Pe ikelo nang'o? Ang'e ni ng'eyo kaka obiro, rerne oganda wa to be wang'ni kaka nung'iyo chal kor lwasi. Nyabiro gi pe koso pe to dhi bedo maonge? Nitie kuonde moko machiegni kod gode mag Kericho. Kuondego nyalo bedo kod pe. Nitie kuonde moko machiegni gi gode mag Kisii. Kuondego be nyalo bedo kod pe. Pe ikelo kod gimiluongo ni strong convergence. Ing'eni muya kabiro, muya kineno, muya ok inyal neno ka pi nie iye nikech en dry. Lakini koting'ore malo to chako lokre gimineno kaka boche. Koro kosechopo malo kucha, nitie temperatures moko malo kucha below 0 degrees centigrade. Koro pi no lokre bedo pe. Koro ka nitie muya mating'e malo kabisa, pe inyalo ter malo kata dibiriyo. Obiro ga to duogo tere dibiriyo. Odhiga malo tere dibiriyo. Ma kata kikawo pe bikwano layers, inyalo ng'e ni pe ni nodhi malo didi. Demo modhi malo bedo pe maduong'. Koro kuonde nitie ma gik ma kamano kotimore, pe nyalo goyo kamoro boketh kata cham. Koro kuonde machiegni Kisii, kuonde machiegni Kericho ka, kod nitie kuonde moko matin morieyo kaka Kakamega, pe be nyalo betie. Kata yamo mago yien piny. Yamo mago yien piny wuok nikech diere ma koro wadwa chako season. Iyudo ka yamo ma dry koro mo gi yamo ma moist. Gichal joma
chal mana FC Gororomo gin joma dhao. Koro yamo ma moisture en yamo ma kosebedo saturated oringo kodhi malo. Koro yamo ma onge moist ni kecho pek oduogo piny. Koro koduogo piny obiro gi yamo man malo kuchacha. Koro yamo man malo kuchacha emiwinjo no obiro boywayo. Kata nyocha ndala yudo ka yien moko no ogo piny niwach yamo no. En yamo man malo tikele piny ka koro nitie displacement of moist air and dry air. Kare ni yamo manyalo. Koro man dry dina. Ma dry dhi piny. Dhi piny. Ma moist saturated dhi malo. Emo mino ka boche hang in the sky. Moist air is less dense than dry air. Kamano. Koro wacho ni sani mana gwenge mantie Kisii kod Kericho. Ema samoro nyalo bedo kod pek. To yamo to be uneno kadhi bedo. Yamo nyocha osebede. Yo Siawa. Especially Ugenya gi Gem yamo no osebede. To pod ok wanyal rule out ka yamo ok nyal bet nikech those reaction of dry air and moist air seche moko gibedo ga. Muya ma dry nyalo wuok anywhere. Riwore kata gi moist air from Congo Yamas. Tiyudo ka that process donjo yamo ma dry biro piny, yamo ma moist di malo to kelo yamo no. Kamano. Ni mulo bende mutendre kod mill mar polo. Ang'eni alwora mar Lake Victoria kata nam Lolwe thoro bedo ga gi mill mar polo kendo en gima sama olal gi ngima jomoko. Ni wacho ni kik oganda chung'e e tie yien. Gin ang'o gini mwinjo bed ni itimo mondo me ibed ma safe maya mill mar polo ni okoyinyi kata okoyudi kamarach. To mill mar polo ni ng'ato penjo ka en be lerne ni to en ikele nade obiro nang'o. Mill mar polo jomoko neno ga thuon gweno mar abet. Akia kata en adier. Lakini gimwang'eyo kaka science. Mill mar polo ikelo kod gimiluongo ni rubbing of water droplets in a thunderstorm cells. Koro joma notimo physics chon. Nitie physics moro maninyisi ni irucho bairede wi tineno komako katas. Koro nitie kaka droplets mag pi bende rudhore. Koro nitie kuonde moko mabedo positively. One side of the cell bedo positively charged and the other side of the cell bedo negative. Koro chal battery maduong'. Koro thunderstorm cell no chal battery maduong'. Mainana battery maponono. Onyalo break the conductivity mar muya mane boecha. Koro nyako discharge. Koro ko discharge ogolo that spark. Spark no gola a very big vacuum, vertical vacuum. Koro that spark gola a very big vertical vacuum. Koro muya mediere go. Dwaro mondo opong that vacuum. Koro that rumbling. Mami okuongo muoch mokwongo. Rumbling. Duonde no biro. To awuor ni Lydia, voltage manie thunderstorm cell mill no kende nyalo lielo bulb mar 100 watts for 3 months. To temperature manie e mill no kende nyalo bedo more than 20,000 degrees centigrade. Oingo kata mano mil achiel. Mil achiel. Emomiyo jomoko neno gwen moko kanyo. En gima kogoyi to masira. En masira. Koro nitie kaka yien gin very good conductor of electricity. Nikech pi. Koro kichung'e tiend yath ka strike chowuok bochwado yadhno tipo kimako yadhno ani tuo atuoya nikech inyalo yudo kaka denda rabetne gino chwadi bidong' mana machal kata gi musmal kech owang'i kabisa. Koro ji mondo tang' ahinya kod mill mar polo no. Jomoko wacho no onge gima ng'ato orni mondo mill polo. En mana ni ichung' kuma discharge mar thunderstorm cell timore. Koro onge mill polo mioro. Onge mill polo mioro. Mano gima joluo mondo ogol pachgi kabisa. Kabisa. Erokamano. E kinde ma isebedo kitimo tijni. Kapok wadhi mana ng'eni wadong' dakika moko adek ariyo ka. Ng'ato penjo ka en ko jalupo to oneno ka liudu
owuok kata rainbow. To nisewacho ni samoro polo to pod pek kata yamo kudho to neno liudu to en gi geno liudu no koneno to koro koth ok dhi chwe. Mano ben adier mondo odhi adhiya mbele gi lupo. Well, koro lure kod kuma liudu ni owuokie. Nikech liudu, jogo manotimo physics, jogo manodhi e laboratory, bo project live in a triangular prism, noneno ka liudu wuok. Liudu tiende ni ineno light mwan goni, oting'o colors mang'eny. But they can be separated koda media. Koro yudo ka red nigi malo to blue nigi piny. Koro miluongo ni vib gi yor chon, koro yudo ka green opangre nikech gibedo separated. Koro water droplets in the atmosphere, gibende gichal kaka glass. Kendo gin able mar golo liudu. Koro ka liudu owuok in the east, tiende ni water droplets in the east. Koro ng'ama ni west, tiende ni west kuma nitie no piny dry. Koro koth onge koni. Lakini ka en yo east, joma ni east go nyaka yuda koth. Ka en west, water droplets nitie west. Lakini sana sana ka water droplets nitie west, systems mag weather move them from west to east kalure kod kaka piny luorre. Koro ka ponono nitie liudu on the west, tinie east, pod nenre ni koth nyalo chwe. Koth boyudi yuda east konono. Kamano. Ng'eni wagike e giko mar twak marwa. E tiji mar tiego jo kor chal kor lwasi. Gin midhiero mage miseromo kata challenges mage miseromo kwa tieko dakika achiel kende? Well, kumantie en a regional training center manoket kod World Meteorological Organization. To jomwa tiego mang'eny ae pinje maoko kaka Zambia, Namibia, Botswana, nikech gin gibedo sponsored kod other organizations. Koro iyudo ka gin gibiro mang'eny moingo kata jo Kenya. Iyudo ka mondo ja Kenya odonje college no, iyudo ka pesa midware kodo seche moko nyalo bedo mang'eny moko nyal. Koro midhiero no en tiende ni jo Kenya biro, joma pinje maoko mabiro mang'eny. To gino litna nikech onego bed ni watiego nyaka jo Kenya. Jo Kenya mwatiego sana gin jomo wa University of Nairobi, University of iluongo ni Seko, gin kuonde mitimo meteorology. Gin to gibiro mondo wapuonjgi tich kaka itiyo, kaka itimo forecasting. Gito gintie, gibiro moa Kenya. Kamano. Erokamano ahinya kuom loso thuolo kod mbaka nyakorom ga jong mano Lucas Okach, jalony e weche mag kor lwasi. Iwinjo ni koth nyalo biro moromo kata moyo moromo alwora ma Kaluo, omiyo chak keto ikruok makare ponono ni nitiere kanyo ma bende samoro koth nya bedo mang'eny mameri kata mana ruch kaka idak mondo ichak go kwano machon nyakorom ga jong. Oro kendo sa 3 e wang'e chenro maro imore oriti masani nyinga Lydia Okeyo. Oriti, thank you very much. Yeah.